Riwruok mochung' ne dongruok mar mine midendo ni Maendeleo ya Wanawake e kaunti ma Mombasa okwayo kamati mar od bura mochung' ne puodho jotend migepe mondo ochiw thuolo machielo ne Stella Soi manowal e migawo mar kit chwech. Kane giloso Mombasa, giko ni en midhiero ni e kind jotend migepe 20 manche nowal, Stella kende ema ne kamati norem puodho, kata kobedo ni jatend piny nowale ka en gi geno nonyalo tayo tend migawono. Giko ni okang' ma kamano bende mageto onego chuny mine manikod riyo mar telo, omiyo giramo ni mine bende nyaka chiwnegi thuolo to chutho nimar kwan mar mine manie tend migepe ni piny kipimo gi jowetegi machuo. Sisi tunavyosema yule mama apewe another chance. Leo kuna wale ambao wanafanyiwa interview, hata yeye angeingizwa kwenye hiyo list na yeye akaenda akafanyiwa interview tena. Sisi tuliona kuna wakati Malonza, wakati wa Uhuru Kenyatta alifanya the same thing na aliregeshwa tena na aliperform, na wengi tu. Ama hii Kenya yetu inataka mama ambaye anaongea bila vitendo, kwa sababu unaweza kuwa wewe si mwongeaji, lakini ikawa wewe ni mchapakazi. Mama Stella amewahi kuwa paka DC. Kwa hivyo hiyo inaonyesha wazi kuwa anafanya kazi na community vizuri. Through ile nino zake alizitoa ni, and I'm sure she's experienced and she can deliver. Mimi nasema wengi walikuwa pale walifanyiwa interview wengine mbeleni na hawakuwa na experience kama huyu mama yake aliyosema, na wamechukuliwa. Kwa hivyo sisi kama wanawake tunajitolea na sauti moja, tunasema huyu mama apawe chance tena. Naona kwa sasa hawezi hata kutembea na ana uso. Rais, nakuomba turudishie yule mama uso. Maka kila akitembea anaona kama watu watasema ni yule mama ambaye alikosa ile nafasi. Mimi nina imani Mama Stella